Kweth mar Linda Mwananchi ochayo report mane ogol kod kweth mar Agnes Zani e wi okenge magisegoyo kete tim weche 10 madito mane jatend piny William Ruto kod ogai machon mar ODM Raila Odinga ne okete kokgi dwe mar adek higa mar 2025. Jafwambo marwa mar siasa Chris Owino miyowa ler mar kaka jotelogo ne oloso. En amen mar siasa mapod okwako sirikal mar Manywanda kod kweth mar Linda Mwananchi motelne kod jagoro mar ODM Edwin Sifuna. Tinende, Linda Mwananchi onyono elwala makwar report mar keto e tim weche 10 madito manyoro ogol ayanga e kar mar KICC. What we witnessed yesterday was a shameful charade meant to hoodwink the public that the MOU had been implemented when it is obvious to all Kenyans that nothing could be further from the truth. This fact became apparent in a most embarrassing manner when attendees led by the Governor Cecil Mbarire openly challenged the President on the contents of the so-called report. Serikal mantieni kuom winjruok maneni kind Raila kod Ruto onge gima osetim. Wamiya achiel wi 10 kuom gigo mane gichikre kuom Raila. Koro waneno ni en wuond maduong' ahinya kendo ji nyaka tang' mondo orang sirikandni kama terogie. Nikech ka gima ne Raila okete lwete gi Ruto, sirikandni ne ok nyal timo. To koro wan jomodong' gi jotelo mantie ok apar ni ginyalo timo gimoro amora. E romo margi e buore Nairobi, Linda Mwananchi owuok tung' mosuo kod jatend piny William Ruto kuom rem keto e tim weche 10 madito mane okete koke kod ogai machon mar ODM Raila Odinga. Kalore kod kweth mar Linda Mwananchi, report manyoro ogol en achaya ne jo Kenya kod ogai machon mar ODM Raila Odinga. If abductions and extrajudicial killings stopped after the signing of the MOU, we would all know because we all live here. If counties have received 450 billion shillings in shareable revenue in the current financial year, we would all know. If indeed Ruto and his government honored their pledge to respect the identity and integrity of political parties, it would be obvious to all of us. Sulwe mag Linda Mwananchi wacho ni kata bang' Ruto kod Raila keto kogie weche 10 madito maonego ket e tim, sirikal mar William Ruto osebedo kadhi nyime kod tuono counties omenda moromo kaachiel gi rocho ratiro mag jopiny mag bago romo mag siasa. Contrary to what William Ruto was telling us yesterday, we have now just processed the budget policy statement. It is talking of 420 billion shillings. Bende giseyo sirikal mar Kenya Kwanza kuom rem kedo gi mibadhi, chugo tijene rowere kaachiel kod donjore kod duond buche mag siasa. E duoko margi ni josiasa mag ODM mosebedo ka wacho mondo giwuog e duond bura mar ODM ka ok ginyal siro lwedo sirikal mar Manywanda, Sifuna kod Gavana Masia James Orengo otheno ni gidhi dong' e duond bura mar ODM kendo duoko ODM e wang'e. Gik magitimogo gini mondo giwuogi. To wan okoro ni giwuogi. Wadwaro ni chama mar Raila obed kaka nochalo gi kite gi gik ma chama ochung'ni, ratiro mag piny kendo kedo ne jopiny gi piny. Mane e chama miluongo ni ODM. To chama manindo gi chama mamoro mwalaro gotelo. Mano chama no ok nyal bedo ODM. Ok wanyal wuok ramatin. En gima wadwa yware nyaka chama bed kuom jo members to kendo gitelo mowinjore ma ok jochiemo donjo. Kweth mar ODM motelne kod jagoro margi Edwin Sifuna onyiero report mane ogol kod komiti mochung'ne keto e tim weche 10 madito mane oketi kogno e kind ogai machon mar ODM Mosin Raila Odinga kod jatend piny William Ruto ka giwacho ni en report mandhemdhem kendo maonge kore kod atache. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.